Osorenya kromo gejwan kinu machiegni winy kedine weche manyien mag migago machako sani nyaka giko yuleno ni achiel kachiel kokalo e mbui miyo kod duto mag Ramogi TV, Citizen Digital, YouTube, Facebook kod mano mar X yudo kacha Ramogi TV. Wachako kod weche konyo Ramogi jwang motenore kod weche go magolo mapek mamedo chwe konde mopogore opogore pacho kae. Kama endo ni jaduong' moro ma jahigni 85 owito ngimane tok ode ywero kod oula mapek kaluwore kod koth mapek manogoyo gweng' ma Kanzalu sublocation mano mayudore Kikambwani mantiere Kangundo. Koyango wachni jalup ruoth ma Kawauni Januari Nzioka okwayo anyuola mondo kik hiny weyo jodongo kendgi tok yangore ni jaduong'no osebedo kodak mana kende. Okay, majina mimi naitwa John Kennedy Kelly. Mimi ni mwenye kijiji, ndio mzee wa kijiji. Asubuhi saa 12 asubuhi niliitwa na mmoja wetu, akaniita hapa, nikaenda nikaangalia, nikakuta kama mzee ameangukiwa na nyumba. Sasa jiko yake ndio iliangukia nyumba, alafu nyumba ikamgonga huko ndani, akakufa. Sasa nauliza wana kijiji kama waangalie wazazi wao wakikaa peke yao, wao wanaoangalia vizuri. Mzee alikuwa anaishi peke yake wa nyumba yake, na nyumba yake wakati mvua iliponyesha usiku kucha ikabomoka baada ya kuwa na unyenyevu mwingi wa mawe. Na hiyo ndio inaonekana ndio ilitokeza kuanguka kwa nyumba yake ambayo ilimwangukia na ikamuua. Nakoro mgujangi winjo mano jodongo kikidak kendgi kindegi kata ka gidak kendgi rang ni gintiere yo maok chalnade. Weche mag oula podi maok tin familia maromo 100 e kar dak ma Kitengela oyudo lal bang' oula monjogi otieno manyoro kaluwore kod koth mapek mapod medo chwe pacho ka. Kaluwore kod meneja ma Kitengela Josephine Sane mane en achiel kuom jogo mane ochopo mapiyo mar reso jodak, oyango ni simbe mag kwayo kony ne ochako chopo negi chakre saa 8 mano mar otieno ka ikruok kata riwruogno mar Msalaba Makwar Kenya Red Cross ne ochopo kanyo kar saa 9. Ute ne onimo e oula ka jodak moko to ne temo resore e wi udi ka gikwayo sirkand kaunti mondo mi ochiwnegi kony. Na kukaendelea kunyesha masaa ya saa 9 ndio tumeanza kupata hizi alarm calls ya kwamba mafuriko yamefikia watu kwa manyumba. Tumetoka, Red Cross imerespond hayo masaa, idara ya polisi ilirespond, idara ya mazingira units ya kaunti ya Kajiado. Tumeokoa watu na familia mingi, zaidi ya familia 50 ama hata tuseme karibu 100. Ukiangalia mto ulivo na urefu wa mto wameadhirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu. Tumepata board kutoka kwa Red Cross, tumetoa kina mama, tumetoa watoto, tumetoa wanyama. Watu hawezi toka kwenda kazi, na hii daraja inafaa irekebishwe, inuliwe at least. Hata imekuwa kilia usiku. Yeah. So ndio unaona watu wamefungiwa huku kuota, hawezi tembea, hawezi toka ama kuingia. Tunaomba tu serikali ya county itusaidie kupandisha hii bridge ya Barosi Road. Mwenye aliunda aliweka chini sana, so hata sasa hii hawezi kufuka kaenda ngambo nyingine. Eneo tumeathirika vibaya sana, vitu zetu zimeenda, yani tumepoteza mali yetu kwa nyumba. Unaona hata kila kitu imeenda, hata unga pia maybe imeingiwa na maji, na sasa hizi hawezi kutoka kwa nyumba, sijui tutafanya nini. Koke magomo timore Kitengela nyakoro mojwang warengane kendo chopa ne county ma Kisumu kama midhiero mag tuoche kachiel kodaka mago mikelo kod pi, masira mikelo gile mag pi, rochruok e yore mag dak kod lal ne joket mwandu e alwora mar Nam Lolwe gin moko kuom midhiero mabiro kaluwore gi ng'ok mar Nam Lolwe kaluwore gi medruok mar koth pacho kae. Jodak koro odak gi luoro mar gamo tuoche ka thothgi koro dong' maonge kuonde jot. Gilero ni ng'ok mar Nam Lolwe e kinde mag onyango gi odhiambo kaluwore kod medruok mar koth e pacho kae osemiyo gidak kod kionko ka koro gikwayo piny owacho mondo ochwalnegi yedhe gige nindo kaka onget e kind gik kony mamoko mapiyo piyo. Joket mwandu e alworano
bende neno pek kaluwore gi lal makoro chomogi e kinde ma luoro nitiere ni nam lolwe kidek ng'ok madar ji duto kata jodak duto e alworano. Dak tek koro nikech kochopo saa 7 to nam oseng'ok oko, ude opong' pi mok wanya kata wuotho, waromo gi thuonde, waromo gi gik mang'eny. Repe be wuotho oko, kochopo saa 10 repe osechako wuok oko. Makoro kone chwe mako nyithindo matindo, tuoche be ng'eny mok kanya neno. Serikal ine minya konyowa, to konyo gi kwe. Wan akwaya e lwet Nyasaye. Iyo kako thogo wi got malo taito ridre to dhi opong'o, odonjo ga weche moko mane obar kuonde go to odhi opong'o na kosepong'o nam to koro oduogo ng'oko koko ne kaka sani yamo chiegni loko. Kama chunge ni wang' no bed pi machopo mane chonga. Kora wakwayo ni kadipo ni sirikal nitie gi yo moro amora manyalo konyowago. Konyowago e yo ma piyo nikech ok oyot to tek kodwa. Aginyalo pong'onwa pharmacy wagi ekigo gi yedhe moko machiedho tuoche mabiro gi weche pi. Diange konywa. Maji metuduru inatoka kwa Lake Victoria inafika hata inaduru biashara yangu, siwezi uza vizuri. Hata makaa inapata baridi. Imefanya tumehama hata na watoto. Hatulali hapa kwa sababu ya hii maji. Tunaomba tu serikali tusaidie juu watoto watasoma aje. Weche mabiro kowuok e kaunti ma Kisumu, podi gavana e kaunti ma Kisumu kwayo kony mar neno ni jogo ma ola umwomo oyudo kony kaka winjore. Kane owuoyo, Nyong'o ne owacho ni jogo manyalo konyo mondo ochope alap ma Jaramogi kochakore odiochieng' makiny kata or kony e namba mano mar paybill ma en 5528000 e account namba ma en 0154 78001. Mano e account number man kanyo wacho ni paybill en 552800, account number en 015415478001. The floods triggered by the backflow from Lake Victoria and water from swollen rivers in our county have affected 14,060 people across the 8 sub-counties. A total of 1,756 acres of farmland and crops in the low-lying areas have been destroyed in the 8 sub-counties with an estimated cost of 67.81 million Kenyan shillings. We need therefore to appeal to everybody, and I mean everybody, for help. First, short-term help. We appeal to well-wishers to come up and help us assist these displaced families. Anyone with food, non-food items, and cash donations should contact the Minister for Public Service, County Administration, and Participatory Development, Ms. Judith Oluoch. Those with financial donations should send through our emergency account number as follows. Paybill number 552800. Account number 0154154780001. Mago matimore kaunti ma Kisumu kendo kwenye kuna mwajonga maduoga ne odiochieng' makaone en odiochieng'no mar Labour. Kama kanyo bende nitie sigana mopogore opogore kae monego bed ni warango. Nitie mano ma jatend piny Kenya kod mano mar Atuoli ma en jagoro maduong' mar kotu pacho kae. Koro kar kanyo ni piny owacho kata jatend piny Kenya William Ruto okwayo migawo mar Labour mondo mi ochuga put kendo onon yore minyalo med godo osara ma piny mogik michiwo ne jatich e pacho kae. Kano loso odiochieng' makaone alap ma Uhuru Gardens e nyasi mar 58 mar Labour Day, jatend piny Kenya oywak ne uchumi wa pacho ka pod pek kojiwo jo Kenya mondo mi oti matek kendo med chulo osuru ne gero piny. Wawinjane kaka ne oloso. Tunataka tuende mbele, tukubaliane mshahara tutaongeza kwa njia gani, mapato tutaongeza kwa njia gani, tutazalisha chakula kwa njia gani. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa Labour aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage
tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyo kwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us rededicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Kamachielo, jagoro maduong' mar riwruok mar jotich pacho kae kotu Francis Atwoli otelone nyasi odiochieng' ma kawuono mag jotich kata Labor Day manombagi alap ma Uhuru Gardens. Kane oloso, Atwoli oduoko erokamano jatend piny Kenya William Ruto kuom siro jotich kinde duto kendo hinyo chopo e nyasi magibago. Atwoli notiyo gi thuolono mano mar kwayo jatend piny William Ruto mondo med omenda michulo jatich ma piny mogik kata minimum wage kod atamalo 22. Then the late president, the founding father of this nation, Mr. Jomo Kenyatta, announced general wage increase at that time of 15%, can you imagine, to everybody. And he also asked employers to increase their workforce by 10% in order to alleviate or to reduce unemployment in our country. Which law was it anchored to? Anything that comes from the mouth of the president, let me tell you, people, anything that the president akikusalamia jambo, that is law. That is law. Usifikirie utaenda kutafuta law ingine pale ingine. So wacha tupeleke president pole pole na tumwangalie tumchunge na yeye atatuchunga. Na tunaomba yeye atupatie 22.5% or whatever he has put in his pockets. Nyakora mojongi report na wakao yue masani kwa duogo weche manyien pod dhi nyime chenro mag migago kikidhi mabor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Demu yako amekamdate na mabeshte zake na haukuwa umejipanga. Chukua loan Zenka ikusort. Zenka, smart loans for smart people. Nukromo kujang machiegni e weche